Okay, machiegni Nyabuya. Okil wuoyo maber. Gima omora godo ni ochako maber to owacho ni sirikal owe randa randa. To tieko kowacho ni program margi mar wuotho. Koro akia ni gito margi ni en randa randa. To sirikal to ok onego bed randa randa. Okay, all said and done. Midhiero mar koth kod oula ok en gima ochakore sani. Koth matimore Kenya ka king'iyo mos notimorenwa higni 60 mokalo. Iluongo ni kodh ouru. Kodh ouru. To I would say ni lony mano obedo godo managed gi coordination ma ndalo cha ne ni malo matin. Maybe onyalo bet nikech population mar Kenya bende ne ni piny. Then sirikal mar wabeberu ndalo cha ne nigi lony kod teko mathoth kaluwore gi yore mag mawasiliano kod ndeke mag jolweny mane seche moko ne nyalo chopo kuonde mane pi inye ji. To king'iyo kaka owadwa wacho ni nitie pesa. Sirikende te e Kenya ka, obed sirikal maduong' kod sirikal mar loch gwenge, main county governments, nitie gi department miluongo ni disaster. Disaster departments gi te gibedo funded kendo en ga pesa mabedo ga budgeted for. Kama yie kode mariwora kode ni the nation and the government, all governments, onego prioritize mondo dhi tim supplementary budget. Inyalo kata luong kata kapo ni bunge sani osedhi e recess. Inyalo luong gi mondo gibed gi special sitting mondo gi discuss a reallocation mar pesa mondo ging'e ni budget ma kama for this quarter ne en makama. Bwanyalo adjust mondo wa reroute the budget ni mondo dhi e disaster momonjo piny. Another thing, challenges ma wan go ka e piny ka gin gik moko nikech awinjo kowacho ka ni sirikal randa randa dhi sama gino osetimore. But the question is, sirikal en ng'a? Sirikal en ng'a? E gwenge wa duto gi, ji nitie moyier gi jopiny ma represent jopiny mochamo muma. Obed MCA en ja sirikal, MP, women rep, governor to the president, magi duto gin jo sirikal. It is an irony ni jachung' kendo ng'ama oyier e piny Luo kata e piny mwa nyalo ywak ka ywak ni sirikal kuja saidia. To koro an gi en ma wan jopiny ni wanyalo ywak ni sirikal kuja saidia marom nade? Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni nitiere migepe mochung' ne masiche machalo mag koth madhi mbele gi. Migepe gi ere coordination mana kaka owacho coordination coordination chakore gi japiny nikech nitiere jok mabedo affected mong'eyo maber ni gidak e riparian land. Nitie jok mo encroach modhi modak e tie aoche ma ging'eyo maber ni ka masira kama nyalo timore to masira nyaka yudgi. To nitie gigi timore nikech en ang'o? Timore nikech wan samoro sirikal, jotije sirikal ma represent jo sirikal odino wang'gi ok gidwa wacho or lack of commitment from the community themselves. Seche moko nitie kuonde moko mosetem kata daro ji. To wayudo ka josiasa moko iloke siasa niya sirikal owe daro sando jowa. To en gima rach ni dhano wito ngima for the case of Mathare. Nitie jok ma wakia ni gisetho kata gintie. To ng'ama pi oywero matiek ndalo ang'wen adek ok inyal nwang'e. Inyalo mana nwang'e ni seche moko pi nodhi kode kata chuodho nodhi otime nade? Nodhi oume. To en gima very sad. One, planning mag town kaka Nairobi. Wanitiere, the planning ma Nairobi, the last one notim 1989. To the last one manotim, the second one michotim, there's a review manotim 2016. Mapok obedo implemented nyaka sani. Nikech ang'o? Nikech king'iyo Nairobi, wantie gi miluongo ni sewer infrastructure. Wantie gi storm water. Kuonde ma pi odundu, odundu mag minyaga kalo. Mag minyaga kalo. To wan gi kama pi oula timo nade? The drainage, the storm water drainages. Tiyudo ka plan ma Nairobi, higni machon cha, population ma Nairobi by then ne en gimoro milion 3 godiochieng' to gi gotieno milion 2, 2.2 gotieno. To sani population ma Nairobi osedhi milion 7 godiochieng', gotieno en gimoro milion 5.5 at night. To king'iyo gi the structures ma wan godo Nairobi ka, Iyudo ka population marwa osedhi malo ma ok nyal accommodate the existing infrastructure ma manage sewer kod storm water. Mano emomiyo kibiro i Maradaima kama wadake cha, Mombasa Road, sani ne awinjo kiwacho maling' although nok aneno gi wang'a, ni nyaka nyang' owuok e pi obiro dak kodwa e mall ma e Marama. Magi timore nikech ang'o? Yes. Lack of goodwill of one, the community, number two, administration and governments of the day, all arms. Nyaka gi sani kama wachope ni. Yes.